Urama Saboti Kaleba Misi othinyore lela kendo lero ni okomor kaka itawo chenro mag yiero mar Jakom Committee mar od bura mochung'ne ng'iyo kaka omenda jopiny tiyo. Jod bura no lero ni nitiere ji man gi paro magalagala mageto gajo yiero makamano. Kowuoro mare kod kweth mar rawere mawuok e gwenge ma Tuan na Misi ochayo weche makamago kendo omedo ni moko kuom jotelo mawuok e duond bura mar ODM geng'o yiero mare kotudo okang' makamano kod chung' mare e wechego mag siasa. Sasa mimi nimewaambia nitawataja majina one by one. Wale wote ambao wananipiga vita kule kwa bunge, ati chairman Raila aliniambia akasema huyu kijana amekaa na sisi, amesimamia kule Trans Nzoia, when nobody was with us, this young man was with us. Na akawaambia nataka kwa heshima ya watu wa Trans Nzoia apewe chairman wa park. Sasa kama baba amesema who are you to start fighting me? Si ndio hiyo? So kama mtu ananipiga vita nako kwa ODM, huyu ni mtu mbaya.